ni jopuonjre mondo jiwre ajiwa, to sana sana awuoyo gi jogo mochung' ne mbalariany. King'iyo ka in e mbalariany, king'iyo nyithindo gi sama gidonjo e first year, e higa mokwongo, ka okelgi gi jonyuol, mi wuoyo kodgi, asti chaki romo gi nyithindo gi kendo gi jonyuol gi, sama koro gibiro kako igolo jotiegruok e gima luongo ni graduation, to inyalo yie adier ni mbalariany kelo lokruok. Elo lokruok kuom nyithindo wegi, mano okel ka nyithindo to koro giwuok ka gin jotiegre madongo, okelo lokruok kuom familia, kata inyalo neno to kendo ka giwuok oko kucha. Koro akwayo jomochung' ne mbalariany ni mondo wang'i gini matut. Gini nyalore nikech mbalariany gi be mano golowa. Kwani ok wawuok waikre maber, wanyalo timo mano. Koro wabed ni wakony, kata bed ni en mama giwegi kata sirikal, wadog chien, wang'i gigo mwanyalo timo, mwanyalo reso godo mbalariany gi. To ajiwo mana nyithindo ni ang'eyo ni mbele ka biro bedo maber. To nyithindo duto bende manyalo bedo mbalariany, ka wacho kata magwa mag Zetech, gigo duto chenro moket piny go, donjrie gi chenro go. Ka chenro moko kaka ma daktari wacho career services, wabuan kode. Donjri kuro mondo otiegi ne tich, kendo otiegi ne yore mag ohala. Kokamano to Nyasaye mondo gwedh. Erokamano ahinya Peter Osumba, jatelo mochung' ne weche mag somo ka tiegruok mar Zetech University, kod thuolo mar bedo kodwa ka achiel kachiel koda ka japuonj mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga, mano University of Science and Technology, Dr. Agnes Salome Awuor kuom bedo to kodwa bende achiel kachiel kan Busia e yor simu kinyi ma kawuono. Ote thoth ahinya makoracha wamedo kanyo ni staff motivation. The difference between ordinary and extraordinary is that little extra. The extra is ordinary. In ordinary, ema miyo staff mijingo mar chwado tich. Erokamano ahinya. Ote machielo modonjo kaka tieko Samuel Opio mowacho ni no maler ahinya